Odhi nyime nyako Ramogi kowuok e mago matimore e gwenge mag Misri e yore ma ing'iyo godo kaka inyalo ng'ad riekni mag kelo ber e kor lwasi. Wadhi ane weche mag jiwo kwe e piny mar Ethiopia. Ndalo abich bang' piny owacho ma Ethiopia kod jo-Tigre mobalo chuoko gi winjruok mar manyo kwe kindgi. Kweth ariyo romo gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod jatend piny Nigeria machon Olusegun Obasanjo e boma ni Nairobi, romo mar yango yore mag loso winjruok e kind kweth ariyogo. Romo no ne ochokie bwo riwruok kata mano chokie bwo riwruok mar pinje Afrika AU geto yudo yore ma nyalo tiyo e nyayo kwe, golo gige lweny e kind jodak makono kendo neno ni jodak ma Tigre odok dago ngimagi mapile. Jotend pinje ariyogo onyiso kata jotend pinje ariyo machon go onyiso geno margi ni twak ma ne gibedo godo biro nyago olemo kendo kweth ariyogo biro nyayo kwe kendo riwore kamoro achiel ka gidak gi kwe kaka ne gisebedo ka gidak e kinde mokalo. Romo no bende noywore gi jang'ad paro e weche mag arita ma piny Ethiopia Redwan Hussein ka jawach e lo TPLF bende noyworo. Actually summon regional presidents, ministers, political leaders so that they would all embrace and do their best now to reach out to the people in Tigray. And it is time for the very people who have a deeper understanding of the realities on the ground to figure out how to go about it and to make sure that whatever we come up with is going to result in a lasting peace, not a publicity exercise where we may say we have agreed on a number of things only to renege on our promises and to do things that will set the clock back. I hope, and very seriously so, that within the next month or so, we will have reached a point where we can say Uhuru. Indeed, it is a meeting of colleagues who know each other, and colleagues who I am certain at the conclusion of this process will be colleagues who will be working together for the betterment of their country, for the betterment of Ethiopia, for the benefit of our region, and ultimately join us all in our struggle to make Africa a better place and to end and silence the guns permanently so that we can focus on the well-being of our people.